Nyakwara Mugejwang' dakika en pradek tok sa adek mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Mugejwang' okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod kum ma jatend piny Kenya William Ruto nothulo oko, kum manoket kanyo e higa mar 2018 mane kumo tong'o yiende e bunge ma pacho kae. Kata kamano chieng' wuok tich mano mar jumani jatend piny Kenya William Ruto nolando ayanga ni kum ma kamano othul oko kendo jopiny nitiere koda nyalo kata oyienegi tong'o yiende ma osedongo bobedo madongo ahinya kaluwore ni mano en okang' ma owacho ni biro bedo ka konyo e ting'o malo tiyo kod yiende mawuok e pacho kae. Kopogore kod mano, jatend piny Kenya William Ruto bende nokumo golo yien kata timba e pinje maoko kikelo e pacho kae kowacho ni chwalo thuolo kata yie mar mondo mi otong' yiende e pacho kae biro bedo ka ting'o malo uchumi ma pacho kae kaachiel kod yawo thuolo mag tije mopogore opogore e pacho kae. Mago duto jatend piny Kenya William Ruto nowacho e kinde mane nitiere e gwenge mag Elbagon Molo e kaunti ma Nakuru. To wang'eyo ni kinde ma koro ogol oko kata othul oko kuma mar tong'o yiende pacho kae, sirikal ma pacho kae nitiere kod lek mar neno ni opidh yiende mago madirom bilion 15 kochop kanyo higa mar 2032. Penjo en ni makoro sirikal oyie mar mondo mi otong' yiende mosedongo e pacho kae. Bende lek mano mar pidho yiende bilion 15 biro bedo ka chopo kare kaka yor neno ni oked kod lokruok mar chal mar kor lwasi e pacho kae. Nyakwara Ramogi Ajwang', mbaka maket kod mae ok abi bedo godo kenda, antiere kae kod welo ariyo e studio mara marwa. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo okinyi ma kawuono, antiere kae kod Professor Frederick Owino mano jakanyo Kenya Forestry Services. Oyawore Professor, ichiew nade kendo machiegni e twak? Achiew maber Joyce, erokamano kuom luonga ka. Machiegni. Yes. Wendo machielo nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae kod Anyango Nyamori. Anyango Nyamori en jata tije mar Sustainability Africa. Machiegni Anyango Nyamori, ichiew nade kendo machiegni e twak? Achiew maber, ka Ruoth oritowa kawuono, tago erokamano. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Yes. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende arwakni machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi achak kodi Professor Frederick Owino. Wang'eyo kaka jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo nothulo oko mano kum manoket kanyo e higa mar 2018 ma kum mosebedo kuom higni mathoth mane kumo tong'o yiende pacho kae. In kaka achiel kuom jokanyo mag Kenya Forestry Society ma obedo e ong'ala manyime mar neno ni bunge magwa orit e yo makare, e kinde ma wach ma kamae nodonjo e iti kata nolwar e iti, ni kawe e yo machalo nade, Professor? Erokamano Joyce, kapok aduoko penjo ni nero, yie mondo awachie gimoro about the late Prime Minister Raila Odinga, nikech en ema nochung' motegno ahinya e wach conservation mar forests. Nyocha nadhi e liende bende pod waywak, to adwa wacho ne nene ochiwo example maduong' ahinya kuom conservation at the top leadership level. Koro kibiro e wach mar ng'ado yien ma wadwa wacho nieri, nitie mang'eny ma onego wawach. To wachak wacho ne in 2008 nene nitie a crisis mar Mau Forest. Mano e the largest forest ma wan go e Kenya kaeni. To en bungu ma ochung' ne pinje ma e tokwa gi bende. Nikech en e source mar Mara River madhi nyaka Serengeti Tanzania. En e source mar river madhi Tanzania kuma ikete magadi soda, Lake Natron. En e source mar river mabiro Lake Victoria ma important for Uganda kod Tanzania. Koro ne nitie kethruok ahinya e bungu nero manene otamowa kindeno. Nene an chairman mar East African Wildlife Society. Ne wan kod a forest working group mane ng'iyo kaka bunge kethre ahinya e East Africa. E Kenya kae mane wan kod Mau Forest, to Uganda ne wan kod bungu moro mabut Jinja. Bende nene idwa loko sugar cane plantation. Koro ne wakedo. No ochopo kama ne tek ma wachoko bura mag stakeholders, wakelo dhano mane romo 300 Kenyatta Conference Center mondo obi owachie kaka dwa los wach maoni. Kindeno oyudo ka the late Prime Minister eko donjo e tich, ne waluonge mondo obi owinje kaka dokony. Of responsibility mage nene en coordination mar ministries. To bunge ne kethre nikech ministries mang'eny nene o relax. Koro nidwaro ni Ministry of Environment okawie teko kanyo, Ministry of Lands okawie teko kanyo, jo agriculture, jo wildlife. Koro nene ochunowa ni waluong the late Prime Minister mondo otem konyowa. Ne wamor ahinya ka Prime Minister noyie kawo wachwa nero malo ma en owuon oluongo ministers abich mag Kenya bowacho ni gini nyaka los. Koro nene okawo form a committee under the ministry mare no man kod 24 people ma represent joma nene around Mau. Okonyowa kabisa nyaka wachno nene ochopo kama ilose koro odhi nyaka parliament. Wachno nene iye tek nikech governments mane osetelonwa nene otimo gik moko maricho to ne itime from the top. Ochakre the first president nene oketo ji Eastern Mau Molo kacha. The second president to koro kelo akela ji mang'eny oketo kanyo. Koro ji ochako dhawre ahinya wuon oganda mar jo Kalenjin kod jo Masai ochako dhawre ka. Ng'ama ne mulo wachni ne onge ga nikech kimule to odhi nyaka malo. The late Raila ne okawo teko mar kawo gini nokonyowa kabisa. Koro kaka nyocha koro kadho ni en hawi maber nuluonga mondo wawachie kaka nokedo kanyo. Koro abie e wach mi ipenjo mar neno manyocha owuok mar ng'ado yien. Wamor ahinya ka president masani okawo chik mar rito yien bunge ma Kenya kae. Wan kaka joma nie area mar forestry, wang'eyo ni forest irito e yore mo opogre opogre. Wan kod plantations ma wapidhoga mondo tong'. To kaka itong'ogi ema corruption donjo gae. Ma kata miwacho mar 2018 no, ok nen tong'o yien richo, to ni tong'e kod corrupt, through corrupt practices. Mibadhi moro ne donjo e iye Ne kanyo. donje kanyo. Emomiyo nene ochung tong'o yien. To e line wa, wapidho yien mondo otong' mondo ji okonyrego. Koro wamor ni sani president okawo jukumu mar wacho ni mondo giki obed regulated to tong' atong'a yien mondo ji okonyrego. Nikech adier man ka, ni kada iwacho ni ji ok tong' yien to pod itong'e gotieno. E yor apanda. Itong'e e yor apanda. Kata na kidhi e police stations gi, kidhi outside the police station, ibo yudo kar maka. Ma kata jopolis bende nyiewe dhi tedo kode. To penjo ma bende wabobedo kwapenjore kapod antiere kuomi, profesa, bende mae sa mowinjore ma jatend piny Kenya William Ruto owinjo bed ni gole kum ma kamano, kum mosebedo kuom higni madhi 6 7 koro? Onego bed ni otime chon. Nonego bed gini notim chon. To ji osega bet ka luorre ka. Nikech ka nochunge to jo joka conservation nokwena hapana, mano ok nyal chungo gino. Wa jo forest ne wawacho ni ok nyal chunge nikech industries bro gore piny. Bunyocha industries adier ochako gore piny. Ero koro yawe mondo obed regulated. Koro mano ema onego ji ng'e ni yien kaka wang'iye ipidhe ni mondo ong'ade sama osebedo mature. Yiena mar mondo mi arwaka. Anyango Nyamori, jata tije Sustainability Africa, ma bende e kinde mathoth nitiere ong'ala manyime e rito alwora e pacho kae. E kinde ma jatend piny Kenya William Ruto nothulo oko kuma mosebedo kuom thuolo malach e pacho kae, kata kamano iwinjo ka profesa wacho kae ni kum ma kamano be noket mar mondo mi oduok ane piny wechego mag mibadhi, ahinya ahinya mane nitiere e wechego mago mag tong'o yien e pacho kae. In kaka achiel kuom jogo manitiere ong'ala manyime e rito alwora e pacho kae, e kinde mane iwinjo ni koro kum ma kama ogole, ito ni kawe e yo machalo nang'o kata nodonjoni nang'o? Ne lit na. Nang'o? Nikech yien moti to jaduong' biro yie koda. Giluongo ga ni carbon sinks. Akia kaka inyalo wacho. Sequestration. Sequestration. Koro gitimo what we call sequestration. Koro carbon dioxide ma wagole gini ka wariembo gari ang'o gini gi. Koro gin ema gimako carbon dioxide no to gimiyowa oxygen. Yien moti nigi tije. To koro kiwacho ni wadwa ayie en adiera ni yien moti inyalo ng'adi. To en gi tije. But kineno noti ahinya, onego bed ni itimo gimiluongo ni thinning. Alright? Koro udhi yiero moseti ahinya. Ting'ade yo manigi rieko, ok ng'ade ang'ada kamano. Koro challenge ma bro bedo ka, kiwacho ni bro bedo moderated, akia na, bro bedo monitored. Niwacho, jaduong' niwacho ne ka corruption be ng'eny ka. Nyaka, wang'eyo kata pod ji bro, pod ibro ng'adgi gotieno. Koro moderation no ginene, niwacho ang'o jaduong' cha? Regulation. Regulation. Yes, regulation. Regulation no, kanyo kama ginene, kama lit na kabisa. Nikech yes, nitie yo ma koro wanyalo tiyo gi, inyalo ng'adgi, yes. But nyaka bed gi strategy mwang'ado yien go. Ok ng'ade ang'ada ni fulu kamano. Nikech koro Strategy no ng'ato nyalo bedo ni penjore ni koro winjo bed ni entiere go strategy mane mar mondo mi kik ng'adgi ang'ada oyaye ni ng'ato chiwo achiwa to koro wacho ni donge jatend piny Kenya William Ruto oseyie ni wang'ad yiende Mau Forest, to ng'ato ochimo achima Mau Forest to neno yien kanyo to ng'ado. Winjo bed ni en strategy mane ma itiyo godo? First of all, amiyo luor jatelo. Ok anyal pinge hadharani. But gik ma kamago ok wach ga hadharani kamano kinyiso jopiny. Gigo onego bed ni iwacho gi ministry kaka forestry, environment, and then gidhi e counties titimo capacity building awareness ma jogweng' ema koro ging'e ni kata kwa ing'e ni nitie forest cover gi tree cover. Koro ging'ete forest kata ging'eto mana yien mantie outside of the forest. Koro mago e gik mane onego tim mokwongo kapok ogolo idhini no. Nikech koro sani what will happen, koro idwa dok chien. Tidwa wach ni okay, koro watimo nade? Sani mana ang'e ni owacho kamano, ji osedhi kata ma sani ng'eto. Koro ok en gima rach per se, but kaka owache and the implementation mar ng'eto ni mane kuma shida nitie. Mar ariyo, gini ng'iyo ang'iya mana financial ben, ginene, pesa ma bro wuoke. Nikech jatendwa nowacho ni obro loso ginene, economy manolwar. Okay? Koro wabro yudo fundi ba, funde mabro wuok kanyo, joma ng'eto be bro yudo pesa. But magi iluongo ni magi short term. Nikech kwa ng'iyo mbele, wang'ado yien. Wabro dok adoka in 2003. Gima nomiyo koro wachako okel gini ni, okel the first ban. Droughts, ne wan gi pi, piny tuo, pi, wan gi challenges mar mag pi. Koro ing'e ni ok wanyal, aneno ka gima kwadhi e yorni without proper policies gi guidance, to wabro dok adoka kuno. Ka seche mawuoyo kodi sani, one of the ginene, challenges maduong' Kenya ka, ok Kenya kende, the whole world, and climate change. And climate change kaka ineno ni ji ng'ado yien. Kidhi pinje moko, ibiro yudo kata ni onge, kidhi Dubai, gionge kata yien. Which means kata Dubai koth chwe dichiel. Aya, sani idhi pinje moko pod to Kenya kende ema ok thagre kama. Ineno Tanzania be gin gi challenge mar either ging'ad yien mondo gipidh ginene mchele. To ineno ka pod dhi. Nigeria koro ema lich. Onge yiende kuro. Gin gi, but ging'ado yien ma onge regulation mar ng'ado yien. Kidhi kata Lagos, idhi kata pinjego, ineno kaka piny liet. To ka piny liet ahinya, to koro mano chiemo be waonge go. Koro nitie iluongo ni gik madhi luwore mabiro bedo matek kodwa ka kama. Koro kata ka president nowacho kamano, onego bed ni iwache to with stakeholder, iluongo ni stakeholder engagement gi consultation. Nikech en owache ka politician. But koro wan ka joma rito alwora, waneno ka mano ok donj kodwa maber. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi aduok Professor e twak. Professor, iwacho kanyo ni owinjo bed ni obedo regulated. Owinjo bed ni obedo regulated e yo machalo nade? To ka wang'iyo chien matin, e thuolo ma kum ma kamae ne nitiere kapok othule oko, ere kaka kum ma kamano seche moko osekonyo ahinya ahinya te rito bunge magwa mwantiere godo e pacho ka, obed Karura Forest, obed kata Mau, kaachiel kod bunge mamoko mwantiere godo e pacho kae kata e piny Kenya kae? Eramano, mokwongo ayie ahinya kod gima Anyango wacho kae, ni nyaka wadhi according to plans mar rito bungegi. Pinje ka pinje watemo mondo olu gimiluongo ni forest, chon iluonge ni forest master, Master plan. Plan. Yes. Tinde waluonge ni forest national plan. Kiloso national plan mari, ing'iyo gima ji duto me pinyno bro dwaro in terms of forest products and services. Bunge gi duto nitie gik ma iyude in terms of yien kod services ma gi provide kaka water catchment. Koro plan ni onego bed ni itime ga ka wang'iyo long term mar 20 or so years. Ok en gima ichung' achung'a tiwacho ni koro ang'ade, koro ok ang'ade. Wang'iye over 20 years. Maeni e gima onego timga e countries duto. Kenya ka ne wateme in 1994 last time manoteme. En ga gimoro ma loso ok yot. Idwaro joma bro pimo bunge gi, their growth rates, to ing'iyo population growth bende, ting'iyo kada industrial requirements, biketgi together, biwach ni higa ni wabro dwaro ma, to higa mabiro wayudo ma, higni 5 mabiro wabo yudo mae. Koro mano ema miyo idok back, tiwacho ni according to this plan, kar onego wapidh yien ma oromo ama. Ne wachake Kenya kae ni 1994, pok otimega kendo. Mano oseketho kabisa. Ma kada agencies kaka Kenya Forest Service gitiyo atiya gi weche mag kiny ka kiny, pesa momigi to gitemo, to onge master plan. Kanyo oseduokwa piny kabisa. Koro ka ae mano, gima Anyango wacho ni ka watimo kwa meko decisions, and in this case political decisions at that level, onego wang'e the implications mantie. Onego wang'e ni waseiko agencies gi together, bowacho ni ginyalo time, ae koro kiwache. Manero to wadwaro nobed ga improvements, and I would appeal to our political leaders ne gin stakeholders, yes, and they are important stakeholders, to giyie mondo proper planning obed gae ma kiwacho gimoro to your ministries are able to implement immediately. Abe nyocha kowa awinjo wachni nawuoro to kendo gima ne wawacho over 10 years ago ema kendo koro dwa timre. Tadwa miye credit nikech kinde mane wan chairman mar Mau Forest Task Force, the current president William Ruto was a major player. Minister for Environment. Kendo amor ni sani omako wachni nikech en ong'eye, onyalo chwale to nyaka chwale kod plans, yes. Owinjo bed ni chwale kod plans makare ahinya. To kopogore kod mano, ka wang'iyo kochakore higa mar 2018 nyaka sani, Anyango, kar waketo nikech jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni ogolo kum makamae kaka achiel kuom yore mag neno no ochiero ohala mano mar mbao e pacho kae, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni timber industry, kaachiel kod neno ni oyawo yore mag thuolo mag tije mathoth ahinya e pacho kae. Wanyalo wacho ni mano biro bedo katimore e yo machalo nade ahinya ahinya kwang'iyo kembe mago mag mbao e pacho kae kod kaka obiro bedo kochiero yore mag tije ahinya ahinya to ne rawere ma osebedo ka ywak kinde mathoth ni gionge kod tije e pacho kae? Onyango. Mano to ber. Nikech adiera ni onge tije, to ber ka tije wayude locally ka. Gima an awacho niya, kata ka idwa ng'ad yien, nyaka bed ni ing'ado gi e yo malong'o. Tije be nitie kaka wanyalo yudo tije, tije maber, but onego bed ni ok wayud tich, ni economic development kowahinyo alwora at the expense of the environment. Mano kaka dho ngere wacho. Kata kwa manyo tich, ok wamany ni koro waketh alwora. Nikech sani be king'iyo yo tich ma youth nitie, mano gidhi yo digital gi. Sani nitie gik miluongo ni artificial intelligence, tich opong'o kanyo. Adiera ni nitie giwacho ni shortage mar technical skills. To be adiera nyaka wanind e kitanda. But kata kitanda no nitie alternative. Nowacho Kitanda ni mar chuma. Nowacho ni kitanda koro nyaka ji nind mana e kitanda ma iloso gi mbao mawuok mao, ok ni koro ni golo kitanda China to ni ng'ato nindo godo e kitanda mawuok e pinje maoko. Wacho ni koro kitendni iloso mana gi mbao mawuok e pacho ka. Kitanda pok aneno, an pok anyiewo kitanda ma China. Anyiewo ga kitanda ma ka. But be nitie kitanda mag chuma. Sani aneno ka iluongo nade plastic iloso go kata ndara. Koro nitie yo mwaluongo ni mar recycling ma kiyudo chupa mar plastic te nitie joma timo time nyalo loso kata kitanda miwachono nikech plastic ok ti. Koro en gima idwaro ni gima steady. Koro ema wacho niya, tich to ber, but for how long? Nikech ubro bedo short term kaka nawacho. Koro wabro kawo funde maloso joranda, jobao, ang'o gini gi gibro bedo kanyo. That's not mano gima thaga. Gima thaga ni koro tijego gibro yudo for how long ka gisetieko yien manie gweng' kanyo. Ka gidhi e Mara kanyo. To kaka professor owacho, wabro dok adoka chien kuma ne wantie. Koro mane Right Honorable the late Raila ne wacho. It was a challenge. Koro onego bed ni wa move forward, but ka wadhi mbele wadhi gi plan. Dawa ne wacho ni ja plan opogore gi ja sida. Nikech ka in gi plan, ting'e kama idhiye. Nikech in gi shida nikech ionge Plan. Ionge plan. Koro tich to ber, kaka abro nuoyo kendo, tich to ber, but for how long? Eh? Nikech oseneno gik moko matimore. Wabro loso, wabro miyo ji tich, samoro itero yudhewa, itero gi loka tich. Koro kata kanyo, aneno ka nitie changamoto. Be yiena nadonje wach 15 billion trees by 2032. That's a very, iluongo ni ambitious goal. Gima ka Kenya otimo nyalo bedo gima ber. But kwang'ado kwang'eto, but ing'e ni wacho ni wang'ad ti yien moti. Ji adi ong'e ni yien moti chal nade? Aha. Mondo nikech no, nowacho ni pesa mibro ma wabro yudo kuom ng'eto ni ema bro tiyo e pidho yiende e pidho moko. Yiende moko ma wabro yudo 15 billion trees. Ok an jakwan ahinya bono pesa be nasomo matin, but ok ane ka kwan no donjo, ok odonjna maber. Yes, koro abro nuora kendo an japuonj. Ng'ad gi plan, ing'e ni we community ong'e ni mae yien moti, they are marked, gidhi ng'e ni ma inyalo ng'ado, ma ok inyal ng'ado. Gin marked e bunge mopogore opogore. Podi Professor bedo labda kanyisowa. Professor onyisowa, an akia. Ng'ato biro ng'eyo nade ni mae Mae yien yien. ma oti kata mae yien ma machua manyalo ng'ado? Nikech adier adiera jatend piny owacho ni mature trees ema ibo bed king'ado, to koseng'adi to bende wabobedo ka wapidho moko. Mature trees gi iyango gi nang'o ni mae yien moti ma koro inyalo ng'adi? Kapok adonje gima kama Nyango odonje no, we mondo a clarify ni king'iyo forest sector development, wadwaro ng'iyo pidho yien to kod tiyo kod yien mwapidhogi. Mano forest industries. Wasebedo gi problem Kenya industry development in kane wachako plantations mochako bedo mature about 1970s, ka ne koro nyaka wa develop industries mondo yien gi obed used effectively. Koro ne nitie joma puonjo ji kaka sawmillers, ma bende ne wan kod a training ma based Nakuru mano puonjo ji kaka sawmilling onego tim, nikech wang'iyo ni yien gi be ok onego bed wasted. Sawmilling ni kod riekone mok wadwa ni waste obedi ahinya. Koro mano notimre, to kochopo 90s ka to gik moko chako kethre. Koro sawmillers imiyo allocations magi to gitemo kwalo moko. Jo forest department bende dwa timo karabati gi jogi. Koro gik moko nokethre. Ochopo ka wachopo turn of century to koro odhi marach ma koro ne nitie na a few large scale millers, Timsales, Webuye sawmill ema nimiyoga yien. A lot of small scale sawmillers nogore piny, business nogore piny. Gima nyocha iwinjo ka president owuogo ni en ong'iyo kada industry regulation. Odwaro mondo the small scale sawmillers oduogi e business. Nya winjo kowacho Mago kembe matindo tindo mosebedo ka loko ohand bao. Yes, mondo oduogi e business. Ochak tim matiende ni e kinde mane oket kum makamae, kembe makamago noyudo Nopodho hinyruok piny. ne gipodho. Nopodho Koro okang' piny. makama owinjo bed ni chiero kembe makamago. Yes, kembe ma matindo gi ema employ ji e rural areas nikech gin scattered. Koro mago ne ogolo tijego duto nokethre. To ka ukarabati onge to onego gibed encouraged. Kada weche mag makani, ka wan joma serious, onego bed ni maka ok en gima itimo e kuo. Onego bed a proper business ma regulated ma kata jamakani onego ondik ji makonye ginene wang'o wang'o maka to use in a regulated way. To watimo gik moko mag kuo emomiyo itime gotieno. Koro ikele ka to kata joma ondiko be ok wadwa, ok wadwa nwang'e nikech en gira kuo. Omiyo development mar sector osebedo marach over a long period of time. Koro gima nyo president owuogo ni onego wang'iye in the proper light. Odwa break the cycle ma nokethre mar employment in rural areas. Kendo ko onyalo organize mano biro bedo advantages. Yes. Okay. Ha, ing'isa ni wakawo yueyo moro madundo nyakwara Mogejo, wakawo yueyo moro madundo med chwalo ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Okinyi ma kawuono abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele, kik idhi mabor. Nikech kono wacho ni Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Yeah, it's called pivoting. Pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ah, baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, murume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa, shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang', kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbako Romo, kama twak otudore kod chik ma jatend piny Kenya William Ruto nogolo mano mar thulo oko kum manoketi e pacho kae e higa mar 2018 mane kumo tong'o yien e pacho kae. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto nothulo oko kum makamano kowacho ni winjo bed ni tong'o yien madongo e pacho kae, to kosetong' yien to bende pod wantiere kod thuolo mano mar pidho yiende mamoko e pacho kae. Pod antiere studio kae kod Professor Frederick Owino, jakanyo Kenya Forestry Society, kaachiel kod Anyango Nyamori, jatatije Sustainability Africa. Kapok ne wadhi e yueyo matin, Professor, bende wang'isi kanyo mar mondo mi ilednwa in kaka jal ma osetiyo kod Kenya Forestry Society kuom kinde koro. Jopiny owinjo bed ni ng'eyo nade kata yango nade ni ma e yien ma oti to ma en yien ma pod tin. Koro motini ema tong' to matin ni to pod awera godo. Mar mondo mi en bende oti, ochop e kiwango maket kod ma owinjo bed ni tong'o sani. Erokamano ahinya. We mondo achak aler kanyo. Yien opogre dongo gi. Koro yien muneno e bunge ma magwa gi waluongo ni natural forests. Yien go dongo ga mos. Ka wapimo to gidongo nyaka kata higni 60, 80. Koro gin to gidhi mos kabisa to kendo gikonyre kamuneno gieno. Kitong' achiel to bro ketho moko bende. Omiyo wakwero ga ni kik ung'ad yien, kik ung'ad bunge, nikech bungu no en integrated to en slow growing. Mano emomiyo kata na colonial government no develop policy mar compensatory plantation. Wakelo yien madhi piyo piyo mondo konywa conserve the natural forests matindo. Yien madhi piyo piyo gi, ma exotic trees gi, gin wapidho gi for a period mar 10 years king'iyo eucalyptus gi, 25 years king'iyo pines and cypresses. To ka idhiye indigenous species kaka cedar, to ibro dwaro 40 years. Mano koreka en yath ma otegno minyalo tiyogo. Koro ka ng'ato wacho ni in mondo itong' yath, to penjri to yadhni atong'e osebedo machwa koso. Ng'enyne the natural forests ibo yudo ka yath mitong'o no ok onego tong'e. Onego itong' manyocha obedo introduced ma opidh mondo tong'. Koro kama weche richo gae, ne wamiyo ji mix mar species gi. Ahinya wuon farmers ohero madhi piyo piyo ahinya kaka eucalyptus nikech odwaro pesa piyo piyo. To wa watwaga convince gi nokawie mag madongo piyo piyo to ok madhi mos. Kuonde ma onego bed ni wa conserve for nyikwawa to wapidh madhi mos. To kama idwa tiyogo kiny to idhi gi mapiyo piyo gi. Koro kaka ipenjo no, Kenya Forest Service bende nikod plans. Gipidho to after 25 years ting'ade. Or ken eucalyptus after 10 years ing'ade, itiyo kode. To kendo nyaka obed replanted. Koro kanyo e kaka weche dhi. To koro bobedo e yo machalo nade nikech adier adiera kwang'iyo tong'o yien to en gino makawo odiochieng' achiel kende. To osetong'e to pidhe higni 25 kata higni 10 mar mondo mi ochung'. Weche gi ere kaka wabobedo ka wakonye kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi ahinya Anyango kaluwore ni adier adiera kata obedo ni tong'o yien osewach ni biro bedo ka konyo kembe matindo tindo manitiere e kor gwenge kendo biro bedo ka yawo thuolo mag tije. To koro ka wang'iye wechego mago mag lokruok mar chal mar kor lwasi, owinjo bed e yo machalo nade nikech tong'o yien to odiochieng' achiel. Iwinjo kanyo ka profesa lero ni nitiere yiende moko makawo higni 10 eka koro gidong makare, higni moko 25. Mano thuolo malach ahinya. To adier adiera kwachako ng'ado yiende sani, odiochieng' kata adek kende inyalo ng'ad godo yiende mathoth kabisa. Wacho ni seche ming'ado yien no, onego ing'e ni isapidho moro. Ok ni ya ing'ado tipidho. Seche ming'ado no, moro nisepidho. Nisepidho. King'ado achiel ipidho 5, sani kata achiel ariyo ok ti. Mondo ing'e ni seche mang'ado an gi seche mang'ado achiel ni an gi that authority mang'e ni asepitho, asepidho moko 5 kanyo to madongo. To ok ing'ad with ok ing'ad ang'ada ni ing'ado ni ing'ado ang'ada fwa kamano. Ing'e ni ing'ado 3 tiyweyo. Moko gidongo. To mana aneno kinyiero kanyo. Mano dhano ok nyal. But gima nadwa wacho kendo, en adiera. Nitie yien mopogore matiyo kaka jaduong' owacho ni 10 years, higa 10, higa 20, kidwaro higa 40, mago nitie. Mwaloso, ohala nyalo wuok kuonde moko mang'eny. To mondo wapidh yien ma wawacho ni 15 billion, 15 gi billion to mano bro dwaro pesa, adiera ber, bro dwaro policies gi structures ma ka ji ochako sani ni uchako ni ung'eto kaka iwacho ni ng'ato nyalo biro to ng'ado ang'ada yien kata 100 nikech odwa loso kom gi kitanda. Odwa generate employment ni ondik ji. To chien ka pod wawacho ni wadwa pidho 15 billion trees by 2032. 2032 ok bor kama ineno ni. Sani wan 2025. Actually wased mana donjo 2026. Ibro pidho yien go by koro pesa ni bro a kanye by the time mane kwan mathago wiya. Koro konyalo yudo alternative. Fruit trees nitie. Watim thinning mar yien moti. Kata yien ma koro ineno ni they are overcrowded. Inyalo gol moro nikech ka yien olwar, oti to olwar to onyalo ketho moko gi. Koro kaka iwacho no, en e wach yien ni. Onego bed ni wang'iyo what is what is sustainable at the gi mbele kucho. Gima wang'ado ni ma bro ti in 10 years. Is it sustainable? Nikech kwatimo kamano kwang'ado gi kata 100 to higa achiel ok bi kawo kata higa achiel, higa 2. To mano bende makelo e penjo machielo, ere kaka jogo mochung'ne kata bunge kata sirikal nyalo ensure ni wantiere kod sustainable logging to ka oseket koro ni inyalo tong' yiende ahinya te bunge ma pacho kae. Mano koro donge daktari bro wacho but nyaka giti one on one gi jogweng'. En gima ahero mane baba nokelo devolution e constitution. Mano e gima ber motimre ne Kenya nikech koro gik moko ok timne only at the national level. Koro e devolution e county government no be nitie jo Kenya Forestry ni kanyo kata jo Ministry of Environment. Koro gima giluongo jogweng' To giwacho ni mae kaka onego bed ni watimo. Koro ging'iyo surrounding areas, magi e yien mwantiego. Kwang'ado gi te, to wabiro yudo soil erosion, mano kwa onge gine soil erosion. Wabro, chiemo bro, wabro rem e chiemo. Koro onego bed ni wapuonjogi sani ma koro jatelo wacho. Gini wapuonjogi sani and unfortunately wadhi chien kwadok kwadhi mbele, wadhi chien kwadok mbele. Onego bed ni wadhi adhiya mbele kaka onego bedi. Yes. Profesa, ere kaka wabo bedo ka wa ensure ni nitiere sustainable logging kaluwore ni koro ma koro kum ma jatend piny Kenya William Ruto nosethulo oko kendo koro oyawo thuolo mar mondo mi otong' yiende moti kata madongo e pacho kae. Ok oyot nikech wa chak ma kawacho nang'o, natural forest munenogo gin very valuable for water catchment and other services. Watemo ahinya ni kik ji interfere kodgi mondo ji o concentrate on planted forests, including trees ma wamiyo farmers no grow in their farms. Mano gima nyaka wabed very clear ni pinywa ni en poor in forests. Wan kod under 2% of the land area in closed forest. To mano is not even enough for a country. Koro wadwa conserve gi. To wa conserve gi by making sure ni wapidho yien madongo piyo piyo elsewhere, either within planted forests or in farms. Mano e policy ma sirikal osebet go ka drive. To ipenjo penjo moro ni to ing'ade nadi? Anyango be owacho ni to king'ade ting'ade nadi? E forest science wan kod gima iluongo ni allowable cut. Wang'iyo kaka yien dongo higa ka higa, omedo volume marom nade. Volume momedo no emwa yiega ni mondo obed removed. Nono to ok en sustainable. Mane principle mar allowable cut. Ma kata ka inie forest service to nyaka ing'i ni ing'ado mana gima dongo within the year. Nono to i overcut, i destroy your forests. Chon kane an involved in a presidential campaign under Moi mar forestation and soil conservation, nene watemo campaign mondo ji ong'ad achiel to pidh ariyo. Mano nene watemo kabisa. Sani under the current president gin koda drive bende ma similar to gima ne watimono mar 15 billion kaka Anyango wacho no. To gima rach ne ka wawacho numbers gi to ji odhi opidhogi kaka neno kipidhogi ma ji dhi kod helicopters to pitho dichiel to diek bro chamo. Mano we are wasting resources. Wadwaro policies ma miyo each individual farmer bro pidho yien to care for yien gi. Wadwaro policies ma forest service bro pidho yien to onge gima ketho yien go. Mago ema bro konyo pinyni to attain the goals mag 15 billion gi. To kwaweya aweya ni ipidhe apidha gi helicopter ama to waketho na pesa. Yes. Anyango, mano bende makela e penjo machielo in kaka jata tije mar Sustainability Africa manitiere ong'ala manyime mano mar rito alwora, yien gi owinjo bed ni irito gi e yo machalo nade? Nikech adier adier e dweni mar 10 ema yande wantiere kod Mazingira Day, tiwinjo kanyo ka prof wacho ni nitiere joma ne adier adiera owuok gi kalapapla chopa gidhi pidho yiende kuonde mopogore opogore ka gisepidho kosekete e lowo kacha to ero Odhi. giidho ndege giduogo yiendegi kosepidhgi owinjo bed ni waritogi e yo machalo nade mar mondo mi sani ma koro oseyiene ji mar mondo mi otong' yien to mopidh ka bende kik bed ni githo kata diel chamogi to koro chenro mar rito alwora bende koro kethore kaluwore kod nok mag yiende e pacho kae. Koro kata yiende mineno ni gipidhogo nochako kamoro. Nochako gi seedlings. Koro gigolo e nursery. Manyisowa niya, kata nurseries go ema onego bed ni sani ema wapithe. Ing'e ni wan watimo public relations mwaneno ni ng'ato opidho apidha yien. Koro kipidho yien, naneno piny mane ni manadak Cameroon be gin gi yien gin one of the countries manigi yien mang'eny gi Congo ang'o gi Congo nyamin gi kanyo. Koro kipidho yien to irito yien no. To rito yien emipenja ni nyaka ibed ni ipuko ne pi. To puk ne pi nitie kaka ipuko ne pi yien. Yien be nyaka ibed ni ipuko ne pi i make sure ni kama entie en kama chieng' ok goye mang'eny. To bende ging'e ni yien mane mipidho. Nikech yiende te ok rit the same way. Nikech koro nitie yien ma eucalyptus kaka inyalo rite, pine nitie kaka inyalo rito pine, nitie kaka onego ing'e ni yien irito nade. But mokwongo iketo ne pi, iketo ne fencing moro matin mondo diek kik bi chame. Nitie kaka kamipidho yien ok en kama dhano wuothe. Nikech mano koro ginyono giketho te. To ng'ama opidho yien no, en ema ng'ama rite. Kok irite, ok ndik ng'ato marite. Emomiyo ahero Kenya Forestry Service. Wapidho, ji nyalo dhi gipitho gi Kenya Forestry Service, to Kenya Forestry Service ema rito yiendego. Gima ber inyalo wacho ni I adopt a tree. Koro akawo yien tawacho ni ma yienda, kata akawo yien 10. Koro achulo mondo Kenya Forestry Service rito. To Girito gi kanye koro? Ginene. Areas ma koro wachni ma e kama inyalo pidho yien. Yes. To kidwaro e dala, be pidh apidha kaka wacho ni, ipitho igolo koro kin gi nursery to mano ber. Kionge nursery to nitie kama inyalo nyiewe. Tipidho yien, tiketo ginene fencing matin. Mano kata yien iketo, koro seche modongo bitaye kaka odongo. To i make sure ni kata ginene gik moko mang'eny ok bet bute koro ni kaka ginene dhiang', diel, ang'o gini gi dhano be maketho yien. Nikech in ipidho yien to ji biro e dala nyithindo tuge. Yeah. Nikech kok wapidho yien sani to wabro neno marach. Wabro mabiro mbele kanyo. 2032 miwachono ok wabi chopo. To nyaka sani wanyalo wacho ni wechego professor, in bende korka kori ere kaka tong'o yien sani kaachiel kod pidho yien sani koro wasebedo ka wajiwo ji mar mondo mi opidh yien wachop atamalo wachop yiende bilion 15 e thuolo mar higni mabiro. Ere kaka obobedo kokonyo e rakruok kod lokruok e chal mar kor lwasi kata wechego mago mag climate change ma piny Kenya osebedo ka rakore godo kendo osebedo ka kelo midhiero mathoth e pacho kae, professor? Pidho yien ma wang'iyo go climate change to nyaka wang'e ni kipidhe to nyaka obed yath ma dongo koro eka climate change no ikonyo. Wadwaro nitie gimiluongo ni carbon credits masani ji wacho ahinya ni regulations man kanyo ma international ni nyaka obed permanent tree. Trees, yes. Permanent sani en minimum 15 years. Koro kidwa pidhe kod jopur to nyaka i-explain nigi ni yadh nyaka bed kanyo 15 years minimum. Onego wabed adier god adier makanyo. Kik ipidh yath to kiny itong'e ni itemo climate change. Mano ok timre. Koro gima Anyango wacho ni en gima onego wang'i kabisa. Pidho yath nyaka irite Koro eka ibo achieve gimidwaro no. Kaka irito yath ni nyaka iketie effort. To keto effort ni the farmer bro penji ni to abo yudi ang'o? Abro yudi ang'o? Kidwa ni mondo arit yien, an asetemo pidho yien kod jopur, natemo Homa Bay kocha. Pidho yien gi jopur ok yot nikech jogi dwaro gin kod medical problems, gin kod fees problems. Gidwa ni okonygi, ok ginyal rito kata 6 years ok ginyal. Koro dwaro ga ni wabed kod schemes mabro konyo jopur gi mondo orit yiendgi kimiyogi something else. Kanyo nabetie agroforestry bende wanyalo discuss. Inyalo pidho yien gi kod other crops mondo okonyi. To wach mar no wapitho apitha ni to waketho na resources nikech koki protect yien from diek gi dhok to onge kumidhiye. Mano emomiyo onego wach ni it takes effort to pidho mondo obed yath maduong'. Yes. To ayie kodi daktari. Kinyalo medo. Kama iwacho ni kipidho yien to nyaka imi farmer ni alternative nikech yien bro ti after 10 years. Nyithinda nyaka dhi school. Pok achulo SHA kata onge go. Koro wacho imanyo ne gima nyalo ti piyo piyo. Gima asetimo gi farmers mang'eny en beehives. Kich. Koro giyudo kata itudo gi kata gi microfinance to giyudo loan nikech kich be ti piyo to kich be nigi pesa. Ok kata mor kich mibro uso kanyo nitie kata sum no inyalo uso nitie gik ma karibu gik moko 10 minyalo uso kanyo. Koro mano koro itimo negi yo mixed cropping farming nitie, sani wawuoye climate smart agriculture. Koro gipidho gik ma kaka ginene cereals gine olayo oganda ma ti piyo kapod girito yien no. To the best way minyalo pidho yien ka gipidho kanyakla, ka gipitho kanyakla nikech mondo carbon credits oti ok obi tiyo ni ng'ato opidho yien karachuonyo moro opidho yien kindu koro nyaka waket ji kanyakla wanyisgi ni ma kunyalo yie ni wapi ma lobu kila koro watimo gi kanyakla mondo koro kata kaka carbon credits wa aler ni mana carbon credits koro ka ji opitho to after bang' higni 15 ni tibiro tichulou imiyou pesa koro gibiro giwacho niya koro nikech upitho urito alwora timiyou pesa ka jopur but kipitho kendi to ok ibi yudo nikech tek koro emomiyo joluo onego chak ng'iyo kaka wabedo kanyakla unity mane kaka joma yudo pesa mang'eny mar carbon credits gin joma mapitho as a community. Ma ok individual. Ok individually. Mano to you'll not gain anything. Mano to ing'iyo ang'iya mana mara to mano e gima negowa kata e rito alwora ni en gira to gira to gira ok wane ni girwa nikech kwa kawa ni girwa then there is what gima waluongo ni collective responsibility ma kata ka ng'ato dwa dhi ketho yiendego to community biro to wacho niya ah ma marwa. Iwinjo maber? Awinji maber. Yes. Aya, Mos, mos. adwa mak ma parono gi kanyo ing'isa ni wakaw yueyo madundo nyakwara Mugia Jong ka waduogo e tielo mogik e twak mar e chenro mar mbaka oromo ote magi bende abo bedo ka somo kik idhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Kawuotho tawuoyo kenda. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo rege wake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakwar Makajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakwar Makajwang' Friday supuzo wake saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Kuna wakati nilipanda capsicum na nikapanda cabbage. Hiyo siku ilinishinda sana, nilishinda ndapelekea wapi. Sasa hiyo ndio siku nikajifunza kufanya vitu kwa portions. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Roma. Anyisi nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wasomogi achiel kachiel, wawinj ane paro mago mag joneno magwa. Sharon Nyalego wacho ka in Ramogi TV, Sharon Nyalego ka nitiere Siaya, kawuok Siaya, wacho ni ng'ado yien to ber nikech eka miyo gi loth. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho kae ni president otimo maber baw ondiko dhano mathoth kendo temporary lifting ban on tree harvesting dhi duogo buonjo e lenda wang' seremalas. Otherwise timo kod cautions kik yawe ne oganda wala mikambe ma obedo registered kendo onyiso dalili ma ok mar ketho forest. Nitie joma nyalo ng'ado nyaka yien matindo ma clear the forest. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi wacho ka Onyango wuod Nyagopara. Bende ni ma Onyango Alan wuod Nyagopara aneno ni anene ni mayom ndi ere kaka yien mapidho nyaka e lopa to sirikal kuma nade yawa. En openjo ni yien mopidhe e lope be sirikal nyalo kume e tong'. Kata kamano kipidhe e yo makare to ber mar mondo mi yien makamano odong e yo maber mondo okonyi. Obed ka en yien mano mar olemo kata yien ma seche moko en mana mano mabiro bedo kakeloni kata tipo e dalani kanyo e yo makare. Pod wadhi mbele kod twak marwa ka ote wacho ka en Ramogi ayie kod pach Mikai Anyango. Owacho jotelo ok onego go siasa kod wach ng'ado yien. Nitie gik ma nyaka tim kod wisdom. Tong'o yien nyaka tim kod ng'ukruok makende ma ng'ato ok bukre abuka to lando e kor pap ni oyawo wach tong'o yien. An owacho kanyo ni en Owicha Jasia, wacho kanyo ni wach lando ayanga ni oyaw chenro mano mar tong'o yien ok owinjo bedi kata en gino ma ok nonego bed ni timore, to owinjo bed ni itime e yo makare. Kata kamano, kapok wadhi mbele kod twak marwa, dagomb mar mondo mi wadhi achiel kachiel wawinj ane kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Julius Migos Ogamba loso kotudore kod penj mosebedo katimore e pacho ka. Wawinj ane monde. To the expected professional standards while maintaining security and confidentiality. The KJSEA sample papers were uploaded in January 2025, and KNEC has been sensitizing schools on the same to ensure that all KJSEA candidates are familiarized with the assessment tools. The council held a meeting with the Kenya with representatives of the Kenya Primary School Heads Association, KEPSEA, KEPSHA, sorry, and the Kenya Private Schools Association, KPSA, and the Teacher Service Commission in July 2025 to enhance awareness on the availability of the sample papers and sample optical mark forms for KPSA, KEPSEA, and KJSEA on the KNEC website. Number 2, identification and preparedness for distribution centers. Honorable Chair, all registered assessment examination centers were aligned and mapped to their nearest distribution center, guided by reports from sub-county directors of education. The council also rationalized container-related needs and purchased an extra 43 new containers in 2025 to address gaps. The council will therefore be administering the 2025 assessment examinations in 396 sub-counties using 659 containers in 642 distribution centers. Chair, the council started receiving consignments from the printer in September 2025. Dispatch of the materials also commenced so that all containers received the examination and assessment materials and schools are able to administer the examination as per the timetable. All registered examination centers have been mapped to the nearest distribution center to ensure timely delivery of papers and to ensure that no candidate misses the examination or assessment. Contingency plans have been put in place to address any emerging challenges. The centers shall be out of bounds for all unauthorized persons, and center managers have actually been informed of who the authorized persons are and advised to strictly adhere to the guidelines and administration of the assessment and examinations. Professionals have been engaged in the administration of the assessments and examinations. The contracted professionals comprise center managers, supervisors, invigilators, security officers, Ministry of Education staff, and officers from the Ministry of Interior and National Administration. In order to deliver seamless and credible examination and assessment process, the ministry has embraced a multi-agency approach that involves working together with the Ministry of Interior National Administration, the Ministry of Information, Communications and the Digital Economy, the Teacher Service Commission, the Independent Police Oversight Authority, among other stakeholders. We have also issued communication notifying the public of the following toll-free numbers to report any incidents of fraud or malpractices related to these examinations and assessments. And for KNEC, the number is 0800721410 and 0800724900. And for IPOA, it is 1559. And this is to report any misconduct by police officers involved in the examination and assessments. Chair, the Council will have machine scored responses for which reading by the optical mark readers, OMR, will commence from the end of the KPSEA and KJSEA assessments. And for these two, the Council anticipates that it will use over 40,000 examiners for the other structured question papers. Chair, we anticipate to release the KPSEA and KJSEA results by December 2025. And for KCSE, we anticipate to release the results by January 2026. Honorable Chair, we wish to point out, however, that the Kenya National Examinations Council requires additional budget support in order to effectively undertake its mandate. This financial year, the Council's approved current, recurrent budget had an allocation of Kenya shillings 5.9 billion for national assessments and examinations, being 3 billion for KCSE, 2 billion for KJSEA, and 900 million for KPSEA, and nil allocation for school-based assessments. This is against a total requirement of Kenya shillings 12.723 billion, being 8.008 billion for KCSE, 3.566 billion for KJSEA, and Kenya shillings 1.062 billion for KPSEA, and 87.3 million for school-based assessments. The deficit was therefore 6.8 billion once the 5.9 billion was allocated. In September 2025, however, the National Treasury communicated the grant of additional funding under Supplementary 1 to the tune of 3.1 billion, leaving a deficit currently now of 3.723 billion. We have written to the National Treasury to seek additional budgets to address the foregoing deficit, and we've also sought a disbursement to enable the Council to adequately fund this year's examination and assessments processes and to clear outstanding pending bills. Honorable Chairperson and members, I respectfully submit. Thank you. Nyakwara Mugejuang, mano ne jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae, Julius Migos Ogamba, ne nitiere e nyim kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo ka koro duoko penjo ma koni kod kocha kotudore kod ikruok ne penj madongo mitimo e pacho kae. Par ni higani nitiere penj mano mar KPSEA, KILEA, KJSEA, KIPLEA, kaachiel kod penj mano mar KCSE mabro bedo kachakore mano dwe mar 11. Penj mar KCSE orals nosechako, kata kamano theory kata penj mindiko bro bedo kachakore chieng' bro bedo kachakore dwe mar 11, bende ka bende obobedo korumo tarik 21 dwe mar 11 higani. Ochiwo ler mano kotudore kod ikruok ma sirikal oketo piny mar neno ni penj makamago otimore e yo makare. Nyaka sani koro nitiere jopuonjre mago maderom milion 3.4 matimo penj makamago e kuonde timo penj kata e skunde mopogore opogore ma pacho kae. Kopogore kod mano bende nitiere mano kuonde mag ikete containers mag penj. Mawacho kanyo ni sub counties nitiere 396 sub counties matiyo kod kuonde ma okete penj kata containers mag penj 659. Ka bende nyaka sani nitiere jogo ma wanyalo wacho ni nitiere kod lony ma koni kod kocha kata professionals mago maderom 34,000 mano 342,687 makoro nyaka sani koro sirikal ne tudore godo kata tudore godo maneno ni penj ma higani penj duto mitimo bed mano mar grade 6 kata mano mar grade 9 kaachiel kod penj mar KCSE otim e yo makare. Jafwambo marwa mar wechego mag somo Judith Omondi luonwa chenro makamano achiel kachiel e od bura mamalo kama Migos Ogamba nochopo e kamiti mar wechego mag somo kendo matut kotudore kod mano bobedo ka omenyonwa e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Wadong' mana gi dakika 7 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Achak kodi Profesa Frederick Owino. Wachni mogik kotudore kod chik ma jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo ni koro wanyalo tong'o yien, kata kamano itong'o yien tipidho to mana yien madongo to jopiny owinjo bed ni time yo machalo nade mar mondo mi e kinde ma bende watemo mar kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi kik bed ni itong'o yien asasa ma koro bang'e climate change biro bedo ka thirowa kata hinyowa wan kaka jo Kenya. Ka watieko Ramano anyalo tieko kawacho ni forest sector ma Kenya osebedo gi problem mang'eny ahinya to amor ni sani koro watemo mondo walos gik moko. Wach manene otimre 2018 mar ban ok osekonyo at all. Koro ka government masani oyien mondo ochak takwe, mano warwako. Lakini onego gitime e yo ma planned ma giloso kod jo Kenya Forest Service to kod extension man wan go in all counties mondo o prepare ji properly kaka koro ibro ng'ado yien. Gima adwa tieko go ne ng'ado yien en necessary, lakini gima duong' en rito bunge to kod rito yien mwapidho. Koro wabed kod long term policies manyalo make sure ni ji duto orito yien e puothegi, ji duto orito puothe in a way ma kada central kod county governments bende onywakre onywako wechego eko. Mano e gima daweugo. Erokamano. Anyango Nyamori, wachni mogik ka watieko otudore kod chik ma koro ogol ni wanyalo tong'o yien kaachiel kod kaka jopiny nyalo medo rito alwora kaka yorno mar kedo kod wechego mag climate change ka watieko. Aya. Koro nitie gima nwaweyo manowachi tadwa lero. Yien kotow ok gima rach. Yien kotow medo bedo kaka manure to medo medo lowo bedo maber. Koro adwa wacho ni nowach kanyo jatendwa nowacho ni koro yien motow koro biro bedo marach hapana. Gimotow gima gimiluongo ni natural kotow to nigi benefits especially e lowo. But an adwa tieko kawacho ni kik wang'i short term gik masani wang'i mbele. Ke gima sani to ber mit ndi but wabro ywak kok warito yien cho. But gima ber mose mose mosewacho ka inyalo pidho yien ti ibi chiemo nikech chiemo gima dhano manyo mokwongo. To chiemo ni no be nyalo loso ni pesa miritorigo. Nikech e chiemo inyalo uso alot, inyalo uso bando, gik minyalo pidho e kind yien. Kipidho yien tinyalo pidho e kind yien mipidho go, tipidho alot, ipidho kata bando kata oganda, kata ya gik mipidho. Koro inyalo chiemo tiuso tichulo school fees. Mano e gima anyalo wacho. Kik ing'i sani, ng'i mbele. Long term. Long term. Mano e gima, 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 gima ajayaloga wach sustainability. Gima sani will affect kaka idak kucho. Sani kidhi ng'ado yien te e puodho, cho. 10 years later, ionge chiemo, ionge school fees, ionge kaka iritori. Koro wabed jok ma kata ka gimoro mit, koneno ni ober sani, to wang'iyo to 10 years bro affect wa nade. Mano e gima anyalo weugo. Erokamano, erokamano ahinya Nyango Nyamori, jata tije Sustainability Africa, kaachiel kod in Professor Frederick Owino, jakanyo Kenya Forestry Society, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod ma. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. To mana kiwinjo ni e kinde ma kata obedo ni koro oyaw thuolo mano mar tong'o yien e pacho kae, to ji kik ng'i sani, ng'iyo ji ong'i gik mabiro mbele. Kitong'o yien achiel, ne ni isepidho yien mamoko mabiro bedo kadongo ka koro kawo kar yien ma ipidho. Kaluwore ni wameduru pidho yien kaka yorno mar neno ni piny Kenya obedo kod yiende mathoth e pacho kae kaachiel kod jiwo chenro mar sirikal mar neno ni wabedo kod yiende mago madirom bilion 15 koromo kanyo higa mar 2032. Maneno ni bende wakedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi nikech iwacho ni yien ema konyo e bero alwora. Yien bende ema kinde mathoth iwacho ni ywayo koth kendo miyo piny bedo makare. Nyakwara Ramogi Ajwang' e lo jowetena mano omiyo neno ni chenro ni obiro ni e yo makare mano moriwo Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao wagone erokamano ahinya kaachiel kod jomamoko jomak duola, jogo picha kaachiel kod jogo manitiere graphics kod TX wagoyonu erokamano ahinya. Nyakwara Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor.